Ng'ado bura to kaluwore gi sheria mantie sani, to gima doho nyalo timo en ni ginyalo wacho ni William Ruto noyiere e yo maler kata nok oyiere e yo maler. Gik moko ariyogo kende ma ginyalo timo Makoro kaluwore gi kaka rulings mana katiba. Kaka iwacho, ng'eto mag doho nyalo bedo ni ponono ni noyier William Ruto e yo makare kata ooyo. E oyo. To bende Kamano. Doho bende nigi oteku moko, wakili, mana kinyalo mana lero ne nyakwar Ramogi Ajwang' penjo ma bende osebedo ka donjo kinde ka kinde. Bende doho maduong' mogik e pacho ka, Supreme Court, nyalo puodho jatelo motero ng'ur ni oyombo kaluwore gi kweno mag ombulu ponono ni ochako kwan kendo? Onge winjruok e gima katiba owacho e wachno. Nitie jogo mawacho ni kaluwore gi kaka katiba owuoyo, doho nigi tekono. To gima giwacho en kama. Ka bed ni en e yiero mar MP kata governor kata MCA, to mano to ler. Doho nyalo wacho ni ng'ane ne emoloyo. To kochopo kar president ka, to ndiko mondiki e katiba wacho mana ni ginyalo wacho ka noyier ng'ato maber kata nok oyiere maler. Onge kamoro.